kura mano ward polling station kod mamoko bende biro kanyo nyanyore lela kanyo kamano an gira tiro kaka jaluto ombulu mar ng'eyo kenda to gibiro neno picha ni ka picha ni nyaka bed ka koro kasa tiko kode opande mara wiya kik wilgo opande wamiyo clerk machielo but kanuoyo kapo ni wanwangi gi alphanumeric kendo no kwanwangi kod biometrics presiding officer nyaka jas ni form iwinja ijaso ni form to form no kose jas ni to pud nyaka kendo wadi lweti ka watiyo lweti ka to aye to kendo wakawi wago picha kaka jo DCI keticha ing'iyo kama to bwana ni kawi gi Kim sineno kama tigo i picha kimako kakigo ga suspect mag jo DCI ka to gigi te waketo i logs tiende ni ya kapo ni biro bitimo ukora ka to wan gi evidence ya kutosha ma teri court jago kura mobiro go kura bogo kura ka ok nonego beno go kura ibiro maki gik makeki erokamana go seketo logs erokamana erokamana kesa koro kabiro kata ang'o matimore kai bobro mi ariyo ma president kod mar member koro gima duong nyako stamp ni go wan gi stamp maro miluongo ni stamp gi toke nyako stamp ni go itoke ka stamp mar IBC ibano gi nang'o jowa obano ga bane kako bane no vertically kama obane kodhe kama okobane kodhe kama tiende ni ya okwadware ni ink mondo okama candidates nitie kamano kamano mako rabasam ni ogogi ewiye monde kicha mano makosa mano nikech koro ink ni nyalo keto alama kama okonego beno betie koro kwase miga auchiel kama to koro idonji booth ka to gima duong election ni watime gi secret ballot article 81 en siri koro okonego beni ng'ato sudo kodi machiegni andayo kada mana kwaro moro ma kamoro kong'e gigi duto ikonya nade koro kibiro maonge ng'ama konyi to presiding officer onego beni konyi lakini agents nyaka ne gimotimo